Eweche mamoko ni jodak e kaunti ma Narok mawuok e gwenge mopogore opogore mosebiro kakale midhiero mar kech kod oula kuom kinde malach orwako chiemb kony manochwalnegi kod josamaria mang'won kaka mich mar Pasaka. Ripota marwa Viola Alando ema ne oloso ripot makama. E kinde ma Jokristo duto e pacho kae gi piny ngima dhi nyime gi dhialo kod paro sandruok mane Yesu okalie e kinde mane en e piny higni 2000 mokalo mag Pasaka, jochiw kony mopogore opogore mawuok e gwenge mag Ntulele gi Entashata e kachung' od bura ma Narok East ne ochiwo chiemb kony ne ji ma ochando. Jeff Madhai kachiel gi jochiw kony mag chiemo mamoko ne ochiwo chiemo ma nengogi romo $1.3 ni ji maromo 600 e apis ruoth man Ntulele. Kane oloso bang' chiwo kony makamano, Madhai ne omedo kwayo kony mag chiemo kolero ni midhiero mag kech pod okwako gwengego kaluwore ni negi kale oro mapek. Mwajua ni wakati wa Easter, nikaona niwapatie sikukuu mapema saa hii. Na ndio tukakuja leo tumekaamua kupatia watu wazee chakula na wale wengine walemavu ambao wako na shida. Kwa hivyo na leo tumetarget hapa kama Ntulele watu zaidi ya 600. Bende olero ni en gi luoro ni midhiero mar kech nyalo miyo jopuonjre weyo dhi sikul ka okwayo jotelo ma ochung' ne chenro mar chiwo basari mondo chiw basari ne jopuonjre duto nyaka manyiri. Watoto wetu wengi wanaenda safari mbali na inafika pahali wanaanza kuolewa sababu ya njaa. Kwa hivyo kama mashule ziko na chakula, watoto wataenda shule na watasoma. Kwa hivyo kama ni basari, watoto wetu wapatiwe basari na walimu waache kufukuza watoto wetu ili watoto waweze kuendelea na masomo yao vizuri. Elijah Kamau ma en japur maduong' kendo ja ohala mar avocado ne ojiwo jopur makono mondo chak pur mar avocado kaluwore ne otimo maber e gwengego. Kama hawa wakulima wataweza pata maji ya borehole, hii ni area yenye itaweza toa avocado mingi sana. Juu nikiangalia nimetembea nchi kama Peru, Dominican Republic, na ukiangalia climate ya hapa na hizo nchi ni the same. Kumachiele gwenge mag Entashata manitiere kilomita 5 koya Ntulele kanisa mar Calvary Ministry bende ne ochwal kony mag chiemo manego giromo $48,000 ne jodak ma ok tin 1,000. Jadolo mar kanisa na John Rampey ne otelo ne chiwo makamano. Lero ni ji maromo 12,000 ne oyudo kony e counties mag Kajiado kod Narok e kinde ni ma jopiny dhialo odiechieng' ma Pasaka to kale midhiero mapek mar oro. Katika hii msaada ya kulisha watu ambao wako na njaa, nimelisha watu 12,000. Nilianzia huko Kajiado, nilisha Kajiado West yote, nikaenda Kajiado North, kupitia pale Kibiko, kule Isinya, kule Shombole, na hapa Narok County tunalisha watu kutoka Suswa, hapa Ntulele, Loita karibu na Masai Mara. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumeona kwamba watu wamesaidika. Jodak ma gwengego nyiso mor mogundho kaluwore ni gisebedo ka gikale midhiero mar kech kuom kinde malach. Sisi imefurahi, napata unga na imefurahi sana. Nawaambia sisi nyinyi Mungu asaidia nyinyi. Na tunashukuru hii unga tumeletewa na bishop wetu. So tunashukuru Mungu kwa hii nafasi. Amepea kila mtu, amepea maeneo mbalimbali. Kaunti ma Narok osebedo gi midhiero mar ngaji kaluwore gi oro mapek kendo pod gimedo kwayo kony koya kuom sirikal gi jochiw kony mamoko mondo resgi e midhiero makamano. Umedo winjo weche manyien gi kowuok e Ramogi TV. Yiena mondo ka uyweyo